En odiechieng' maber janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni chenro mar twak rowere. Kaka ung'eyo pile ni ma en nyasi kendo ndalogo ma warwake sikuku ma Christmas. Odiechieng' ma kawuono wad kod welo e studio ma bende oneno ni kar mondo mi gibed dala, gichiwre mondo gine ni jogo mochando, nyithi kiye kod mon liete oyudo mor e chunyi kendo gimiyogi gimoro ma gin bende gidhi paro godo ndalo mar nyasi mar Christmas ni. Odiechieng' ma kawuono wan kod welo ariyo studio. Adhi miyogi thuolo mar wacho nyingi, kuno magiaye, kaachiel kod gino magitimo. Arwakni machiegni nyalo nyiso joneno mag Lolwe TV nyingi. Erokamano ahinya, nyinga Gerald Odhiambo, awuok Homabay County. An e riwruok miluongo ni Make an Impact kata MAI. Erokamano abe. Gi nyinga giluonga ni Perez Otieno. Awuok Kisumu Siri, Kisumu County. Abe an e riwruok mar MAI as an organization. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV, ka wendwa ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Gerald Odhiambo kaachiel kod Perez Otieno, ma bende nyisou ni gin gi riwruok, gitiyo gi riwruok miluongo ni Make an Impact. Ka an jata chenro mari Pauline Oyudo, arwakou ni machiegni. Mana kaka wacho ni une organization ama riwruok mar Make an Impact, unyalo nyisowa ni nying mar Make an Impact ni nugole kanye? Gerald, kachako kodi. Nying mar Make an Impact nobiro gi kaluwore gi projects mane watimo. Ne wadwa ni wamul ngima ng'ato. Kore momiyo nying mar Make an Impact nowuok. Tim mamulo ngima ng'ato. Kamano. Perez, nyalo nyisowa ni gin ang'o gini manuneno ni mondo umul godo ngima ji, to gin jok mage manuneno ni ber ka umulo ngima gi? Kwang'iyo society wa, wantiere gi mond liete kod nyithi kiye. To with Make an Impact, wameja kuom nyithindo manyiri mane gi chandruok. Especially e ngima masani ni teenagers mang'eny lalo ngimagi e yore moko winjore. Koro MAI come up with a project ma nyalo konyogi being stable, gi yut self-esteem margi, kik nyithindo manyiri donje timbe mag anjao. Mond liete be wakonyo kuom miyogi essential needs kaka chiemo, sabun mar luoko, gi moko be wagero negi ute. Gerald, mana kaka Perez osewacho ni ugero negi ute. Inyalo nyisowa ni funds ama gik ma umiyo jogo mochanda ma jogo ma ok nyal. Inyalo nyisowa ni uyudo kiun giwegi koso bende nitiere jok moko makelo lwetgi mondo konyu mondo ukel mor e wang' jogo? Well, MAI as a group, wan ji 18. Ji 18 giendi, we do our contributions. Ng'ato kelo matin, then wariwo pamoja. Asto kendo osiepewa be nitie ma wa reach out to. Asto gikelo solrogi to wariwo. To maduong' kabisa wayudo kony kowuok kuom our patron. Kamano. Perez, inyalo nyisowa ni apart from ji 18 gindi, bende nitiere jogo ma samoro isewuoyo godo mopogore, ma samoro ni ok ni e group mar namba mar ji 18 ni, ma bende osekelo lwetgi mondo konyu? Currently waseyawo group moro mar WhatsApp ma watarget go nitiere project motimo sani mar festive, wadhi celebrate gi mond liete. Koro group moyawo ni oting'o osiepewa mopogore gi ng'eny mok anyal luongo nyingegi gite. Gin osiepe moya kuonde mopogore. Koro gintiere e group kanyo, lakini they are not members. Yes. Inyalo nyisowa ni sama koro usechoko gik moko ni koro udhi neno godo mond liete ama nyithi kiye, gin namba marom nade ma unyalo konyo at a time, Gerald? Sani endi, kachako gi project ma wadhi timo on 19th of this month, watarget mond liete 30. To chien kanyo wasekonyo nyithindo manyiri madirom 50. Nitiere 30 ma wamiyo sanitary pads dwe ka dwe. Like for the past 6 months wasebedo ka wamiyo gi sanitary pads. Wasekonyo a number of people. So it depends gi the amount ma wan go. The more we receive, the more we get to the community mondo wakonji mang'eny ma wanyalo chopo negi. Koro Gerald, inyalo wacho ni gini utime within kama udake ama u extend lwetu nyaka oko mar alwora mar kama udake? Okay, gini endi at the moment, nkech we are doing a piloting program, watime within Homabay County. But with the time wageno ne wabiro extend lwetwa mo wachop Kisumu County, Siaya County, and even
Kenya mangima nyaka outside the country, God willing. Kamano. Pero zaneno ka indi wach moro nyalo jolo kama Jared owego dono. Ado mana emphasize karni gisani wati Homa Bay, but with the time wabro advance wabro the kuonde mamoko like the counties we mentioned go. Yeah, the Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori. Yeah, nikech group mantiere ni otingo jo mang'eny, otingo jo counties mo wuok kuonde mopogore. Yeah. To nitiere gande seche moko ka ukwayo ama nitiere seche moko ma ka uoro kwayo ne jok moko gin responses mage ma ama gin answers mage ma uyudo back. Well, ado wacho ni a number of people osomiyo waga positive support. Kendo yudo ka ng'ato onyisi ni utimo tim maber, amor gi gino ero, then yudo ka lwete chope. But at the same time nitiere jomoko ma will always criticize. Yani onge gima ber ne. Ro chafu. Onge gima ber ne. Koro gigi edite we come across them, but pile we pray ni Nyasaye koyie to miwa mijingo mar dhi mbele. Kamano. Pero seche moko ka adhi gande social media platform, aneno ka mana kaka wacho ni ukonyo gande mondo liete nyithi kiye, kachiel kod joko mochando, samoro ok en chiliel, samoro ok en nyathi kich. Inyalo wacho ni sofa usekonyo ji adi kinyo nyaka nuchak program mar riwruokuni? Nyaka nuchak program wani wase reach 50 teenagers. Most of them oseyudo sanitary pads, the other stuffs mo mention weko. Wase reach one widow, wase losone wase chako process mar gedone. Meanwhile wata get 30 widows in this festive madhibedo 19th. Yes. Alafu bende wase handle 2 medical cases within Homa Bay. Yeah. To ne reach ne 15 families during the partial lockdown manotimore ndalo mane olor piny kiasi cha. Ne wafikia families 15 mane ne piny kabisa mane thagore. Kamano. Pero zodo gane ni seche mang'eny bedo ni nyathi manyako koso sanitary towel ama maybe gigo wa mondo ritrego emomiyo samoro owuotho ama odonje aola ineno. Koro sofa unyaka nuchak gigunu muchak miyo gi sanitary towels kuom nyithindo go mung'e. Uneno ka gin gi behavioral change koso behaviors gi pod maka. It's a very large impact moseme kuomge. Nyithindo gi koro dimbre, at least gin gi some hopes ni give you life in a different way. Moko manyocha tegemea those vijana in the villages. At least gingeni there's a group moroma care for us. They are here for us. Kata janyuol ok nyal, but they are here for us. So at least their behaviors will change. So far so good. That is the positive impact moseyudo. Yeah. Gerald, apart from maybe fwenyo yudo target audience ni kawuono wadwa miyo nyiri 15, bende nitiere sama useka kwa time ni kawuono we waluongi uru wapuonj gie kaluwore gi kaka onego ngima gi mambele biama kaluwore kaka onego gidag ngima gi masani. Yeah, adiera we don't just give things out. Waluongo ga jogi ndi anya nyithindo manyiri to wabedo gi gimiluongo ni mentorship program. Koro jopuonj biro mopogore wan gi joma nie field mar medicine, wan gi joma nie field mar education, gibiro to gibedo piny gi nyithindo manyiri gi to giwuoyo go tokeno ero ekoka wamiyo gi gifts ma wakelo negigo. Yeah. Majorly we dwell in reproductive health education kodgi. Yeah, at least by then gingeni which is the way to follow gi life gi. Yeah. Koro Gerald wacho ni sani nyaka nuchak riwruok ni en dweche 6. Kamano. So far bende nitiere progress mora muneno kumek? Yeah, we are making a progress. Nikech kuma ne wachake oke kuma wantie sani. Chien kacha chane wachako gi families 15. Kawuono jok ma wasekonyo apar ni chopo 100 gi wiye. Koro aneno ka nitiere progress ma wa make. Aneno ka back in the community edu ka koro nyathi manyako kochon ni nyako dio bagi wuoyi moro makete monde koyude sanitary pads to gi gik makamago. Yeah, kwa aneno ni at least nitiere some impact moro ma wa make community. There is any progress ma imbe iseneno chakre nuchak riwruokuni? Nyithindo manyiri odimbre gweng. Mondo liete mor.
at least ntiere moro maber wayawne business at least okoni ntiere kony moseyudo to moro mar ng'ato no e satisfaction wa as a group yeah. To bende nitiere ng'ato ma samoro osebiro mochako mwacho ni Gerald ama Perez gima nuchako ni ber ama ntiere kaka osekonya ama ntiere kaka neno ka oloko ngimana? Yes, ntiere mama mane wachako ne business mokoni noero en Chilean ne chuoro thowe kapod othin kabisa to nyaka sani endi apart from tijege mamoko motimo odhi e business ne cha to timo business ne noero kendo aneno ka konye kendo kata en seche moko obiro ga irani gima ni gitimo na cha omiyo sani nda neno lokruok e ngimana kendo we are trusting God ne jatelo maritowa the patron he promised ni nyathi mama ni ndiko yaw school to wadhi miye uniform manyien wadhi timo ne shopping mar the school come on. Gerald kod Perez wang'e ni gimoro amora ka ng'ato chako wan gi ber wan gi rach ineno koro kwa chako gi ber Perez inyalo nyisowa ni gin ber mage miseneno nyaka nuchak riwruoku ni? Ber maseneno aneno ka lokruok nitiere gwen being that ni ng'ato nyalo focus gi gima koro estate ma intiere no like especially abroad wela inya kuom girl child niendi wabedo gi holiday maduong since COVID-19 ochaki nyithindo ni wuotho ka gikoni kamanyo gik moko winjore gi ngimagi lakini sani yudo ka nyathi manyako otulia mus nyalo mulo buge mondo som kulingana gi mentorship mabende wamiyogi gi kony ma wamiyogi aya mondo liete kande be at least ng'ato beda ni otegemea kata yuore moro mondo bi okonye ama wuotha ovyo en gi business no nyalo timo en gi hopes moro e ngimane so that is the positive impact mo aseneno yes. Gerald nyalo nyisowa ni gin Perez osenyisowa ber moseneno gin rach ama shida mage ma usepitia ma museneno nyaka nuchak riwruok mar Make an Impact? Shida maybe ka the way challenges again in a shida challenges okay challenge wa maduong en finances ma wanyalo timo go gigi pesa ma wanyalo timo go gigi nikech they involve a lot of money nikech project achiel yudo ka seche moko we even use up to 30,000 or even 50,000 and it is indeed a lot of money koro money is our greatest challenge yudo pesa ni and then our other any wapenjorega ni to gima watimo ni bokonyo ng'ato nikech ng'eni inyalo dhia seche moko to there's no impact meeting manyiso ni you are wasting the resources so it is always deep inside us that challenge that question are we really making an impact be gik ma watimo bokonyo ng'ato bo create change in the community Janeno mar Lolwe TV wabro dhi yoyo matin mana kaka iwinjo puonj makare kendo mong'ith kwa kumwendo ma kawuono wan go e studio ma bende ochiwore mondo kony mond liete nyithi kiye kod jogo mochano kik idhi mabor. Arogi kendo janeno mar Lolwe TV chendo en twak rowere tielo mar ariyo aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Gerald Odhiambo kod Perez Otieno ma bende tiyo gi riwruok miluongo ni Make an Impact maneno ni okelo mor e wang' jogo kata jogo ma the vulnerable kata jogo mochando e society. Gerald kod Perez mana kwadhi mbele uneno ni timo magima utimo ni gi riwruoku ni uneno ni kuom dweche mabiro uchop kum e counties maromo nade Gerald? E dweche mabiro wadwani wadhi e counties kaka Migori wadwani wanyon Kisumu County wanyon Siaya County koka wadhi e counties mamoko mopogore gi mani Luo Nyanza come on. Perez to ini neno nade? Gin mana counties we pod wadwa target gi dweche mabiro gi sani pod wadwaro make an impact e Luo County yes. Koro uneno sani nade ni dweche mabiro koponi udhi e counties mamoko udhi neno ni uweyo change county uniko so udhi dhia ni koro udwani mondo make coverage mondo counties mamoko bonge gima utimo ni?
Okay. There is. Yeah, gisani wadwaro ensure ni wa make change e county mapod wadwar goni, the Homa Bay County, kawase make like 25% of the impact waneno at least nitiere change, wanyalo move to the other county and make another impact there. Yes. Koro kwa burito ni mundu make kacha perfect kabisa. Nikech change betekga. Ngate kati kony mar mnadi to koken mar lokruok to konyal. Koro kinyal rito ni mundu lokre kidhi kamoro. Matini mise make kanyo no mineno kokelo lokruok matin tisudo kamoro. Yes. Gerald benentiere samora mora kata nyaka no chak timo gino ne sani dweche mang'eny. Benentiere jatelo mora kata any county official mose come through mondo mi lending hand kata mondo konyu mondo uchop le kuma kiny. Ok dawach ni nitiere jatelo moro ma ose approach wa. Mana kaka wacho mokwongo kacha the greatest financial support ma waseyudo. Yeah. Wayudo kogo kuom our patron. Yeah. To gi contribution mag members. But we hope ni odiochieng' achiel waboyudo jatelo moro kata mana a family kata mana individual ma what we are doing omulo chunye mondo support in one way or the other. To mana e penjo ma penjo ni to kopo ni ero iwacho ni onge jatelo kata county official mora ma poko come through mondo okonyu. Samoro dubed gi kwayo moro bene maybe county government ma kuma uae ma wacho ni en Homa Bay. Ang'o gini madugomb ni mondo gikonywe? First and foremost, my is non-political and we don't entertain politics. Yeah. It is sometimes tricky. Kai kelo jotelo giendi into something, they can ruin it with politics. Yeah. And so, as I'm making an appeal to the Homa Bay County officials, wadwaro kony maru ne jopiny, ok wadwa siasa imai. Kikibi ni biro ni idwa tiyo gi mai in a political way. Yeah, we don't entertain politics at all. Koro wakwayo county government ni pesa ma oket kando mar vijende cha, mar nyithikie cha, mar mondliete cha. Ka uneno ka ibedo convinced ni gima watimo onego beni pesa no donje. Yeah. To wa invite county government mondo partner kodwa mondo we one to gi county government wachopne jogi endi kuonde magintie dho utegi. Kamano. Perezen kwayo mane ama pli mane madibed godo ne county? County government onego beni ng'iyo ngima mar jopiny kata ngima mar joge. Yeah. To being that ni osebedo that gap maduong' momiyo there is this different in classes in community. Emomiyo one as an organization wasewuok oko mondo wa reach to this group. Yeah. So da kwayo the county government mondo partner kodwa not a yor siasa kaka jatenda osewacho no, but a yor kony obeda charitable thing. Yeah, koro that aside money magiketo that side cha. One of order for it for an employment, but mondo wa reach go the community mondo gibed at par with others. Yes. So kwayo madubed godo ne national government kata sirikal mamalo? Well, kwayo man go ne sirikal mamalo kata national government en ni grube machalo marwa ni endi meyudo kichako gi joma pod thindo. Onego beni registration process bedo a bit faster. Yeah. And also precise maka ng'ato dhi no dhi register group to en gi agenda mabeyo onego beni sirikal konye mondo register group no ero as fast as possible. And then sirikal onego beni keto chenro moro ma such like groups matimo events machalo kamagi, projects machalo kamagi, giyudo kony mondo gimed chopo ne ji nyaka jok mane chuny gweng'e kuchocho. Maseche moko county commissioner kia kata ni gintie, kia kata ni exist, kia the kind of life magi live. Koro akwayo government mamalo nyaka mag county to support such like groups. Ok marwa ni kende, grube ng'eny oko kanyo matimo gik ma watimo gi. Let us bring these groups together mondo kony ochop ne ji mopogore opogore. Teres medo gimoro kuom gima Gerald osewacho no? Gima damed mana wacho ni the national government okawa the groups mosebedo formed gi as their agent. Koro giti kodwa kaka agent mag mondo reach the remote areas mwawuok e goiko. That's all.
Gerald, samoro ntiere kama koro wabede ni ng'ato mobet neno lolwe TV to bedo touched to kod gimiwacho ama kwayo ma un godo kalore gi kaka usewuoyo kony musechiwo ne jogo marowere mathagore oko kucho ama kopogore gi rowere jogo ma ok nyal ng'ano ma samoro neno lolwe TV sani to digomb mar konyo gin ang'o gini madugomb ni mondo gikele mesa mondo omi tiju odhi mbele. Okay, one kaka make an impact wa accept different kind of helps. Ntiere seche ma we also accept manpower. Jok mabiro ma mentor nyithindo gi. Wamanyo jok mani professions mopogore opogore. Wamanyo dakteche, wamanyo jopuonj, engineers mondo bi owuo gi nyithindo gi. To kopogore gi mano, wamanyo gik machalo kaka chiemo, gik machalo kaka sanitary pads, gik machalo kaka panties ne nyithindo manyiri, sabunde, gik mopogore opogore. Pesa be ka in go to inyalo kelo. We are inviting even families. A family, for example, jokothiambo kata jokotieno, to ubiro to konyo as a family, or we partner with you as a family, we help you to organize an event, then we partner, then what the event no iroto wateme, then we thank God for that. Come on. Perez, ini nyalo nyiso ng'ano nang'o ma samoro neno lolwe TV sani to nigi chuny no mar konyo. Gima daher wacho negi kata jowadwa ma winjwa gi sani, kony wuok e chuny ng'ato ok en gima ichuno. To mor wadu onego bed medruok ne ngimani kaka mama Ben wacho. Koro ka in ng'at makonyo, wan warwako kony te through you. We will appreciate because it will help another person. Yes, so we welcome every sort of help. Yes. Maybe anyalo chiwo phone number. Amano po di mati. Okay. Koro mana Gerald mana kwa dhi mbele. Inyalo nyiso jogo maybe samoro ng'ano osejitolea kalore kaka iwacho konygo midwaro. Ng'ato samoro jitolea ma en godo. Inyalo nyiso ng'ani kama iyudie, kama uyudorue. Gi kaka inyalo yudi. An ka idwa chopo irwa as a make an impact organization, wabedo based Homa Bay. Homa Bay Town, Makongeni Estate, kata inyalo yudowa e namba mar simu be mang'ne wachiw. Come on. Perez, iwacho nang'o? Osetieko. Gerald, inyalo nyiso wach ni no mogik ne ng'ano ama rawera no ma samoro bet dala neni neno ni Gerald ne tombasna aneno gima osechako ni ber kuma osechope ni baneno kamora rawera no enti nyalo mi advice mane? E piny masani endi, ng'ama kijana, akwai ne bed on the giving side. Kiki beda all the time on the receiving end nini. Idwa mani gik moko biiri, idwa mani konyo biiri, idwa mani everything biiri. So long as ni in gi ngima, in gi lweti, you have friends. Use whatever God has given you, purpose ni, mondo you live a purposeful life. Walk out of that comfort zone. Okochoni nyaka ibedi millions of shillings to make an impact. You can even make an impact by just doing a Facebook post to encourage somebody. Come on. Perez, rawera no masamoro en mbas Perez, ineno, uniga machalo romo kodi, en dala kucho bet, okia gimotim, okia kumochake, to neno ka bedo ni biro lolwe TV ka gik miwachogo, o motivate, moneno ni ambe kare, anyalo chako from nowhere to somewhere, ineno. Rawera ni ento en advice mane minyalo miye? Ana nyalo mana medo jiwe mondo o make a purpose in his life. Kiko rit mondo bed baba moro kata mama moro makoro duong ni eka mondo reach mulonge mangato. Ichako gi kama intiere no. Remember every human nigi purpose ne momiyo no bire penka. To purpose mostly purpose manukelo waka en mar ku motivate or to kusaidia the creation of God, yeah? So chak gi kama intiere no. Kikirit mondi bed billionaire, kikirit mondi yud tich moro ma stable, chak gi kama intiere no. Remember the 5 bob me provide cha mimiyo go ng'ato cha. Nyalo loko ngimane makiny. To sama ngima ng'ano lokre, tibe ng'eni intiere blessing moro me yudo. Yes. Koro chak gi kama intiere no. Yeah. Gerald, mana kwa dika gima watieko adongi dakika matin tuwatieko, wacho nuse konyo jogo manyiri mang'eny. Oko kacha. Ginti nyiso gi nang'o kuom kony musebet gi konyo gi godogo? Jogo manyiri ma wasekonyo oko kanyero kata ng'ata ma wasekonyo. Wakonyi mondo ikony ng'ato.
kata kokikonye sani to odiochieng' moibo konye kata kionge gi gima inyalo konyego sani to nitiere gimoro ma Nyasaye oketo e ngimani ma en teko. Inyalo kata kawo ywech tidhi limo dayo momoti tiywego ode. Mano ero i-extend lwetwa ne joma ok wanyal chopo negi. Koro kik bed ni wakonyi to gik iri kanyo ero. Wadwa ni wakonyi mondo ikony ng'ato. Perez, nikech imbe in nyako, wayudo ni most of the time nyiri gi wakonyogi to at the end of it wayudo ni giduogo gi disappoint mi kata kaka itimri. Into advice mane mimiyo nyithindo manyiri go? Nyithindo manyiri damed mondo advice gi ni sani piny owenwa wan joma nyiri. Joma chuo gi they're there, yes. Lakini piny owenwa wan ema onego bed ni wasukuma igorodomo to the next level. So whatever thing mwasebedo kwachiwo kuomu, wachiwo ni mondo walok generation wa. At least walok ngima nyathi manyako mondo obed different gi kaka nobedo viewed last. Koro whatever thing mwasechiwo ni multiply it to the next level. Kata okay, inyalo konyo kata mondo ipuonj nyako moro ma ok nwa rich. Inyalo dhi minyise ni na meta group makama kama to ng'isa kama kama. Koro gimitimo ni ok owinjore. Mano ibo bedo kisekonyo ngima ni tikonyo ngima ng'at moro machielo. Yes. Gerald wadhi kagima watiyo. Inyalo nyiso joneno ama jogo ma samoro digomb ni mondo walenda helping hand kata kony namba ni mar simu gi kamiyudore ni sewa. Inyalo miyo gi namba ni mar simu kwatieko. Ne ng'ata madwa ni mondo okonywa, ibed individual, family, church, number wa in 0702 52 50 87 0702 52 50 87 or chop ira Makongeni Estate. Kanyo eribo penjo ni ere Gerald ibo yuda Makongeni Estate Homa Bay. Perez, mane mutogo so imbe ingi wach moro minyalo medo? Well, abe ng'ato nyalo partner koda, being that I'm the Director of Communication and Public Relations in MAI. Number simuna 07450 281 07450 281. Tayudora Kisumu Siri, osiri kanye minyalo yuda. Yes. Janeno mar Lolwe TV, mano ema kelo wa chenro mar kawuono mar twak rowere. Ka welo ma kawuono ne wan godo e studio gin rowere ariyo ma bende osechiwore mondo kony jogo ma ok nyal, mond liete, nyithi kiye. Ka nyinggi kaparo ni kapok watieko iluongo ni Gerald Odhiambo kod Perez Otieno. Ka bende kwayo maduong' ma gin godo gin ng'ano ma samoro neno Lolwe TV ama man gi chuny manyalo konyo. Inyalo miyo gi gigo machalo chiemo, taulo mag ria ne nyithindo go manyiri, sabunde kata pesa mondo giendeleza godo riwruok miluongo ni MAI. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti masani nyaka odiochieng' machielo.